Machiegni e chenro mar mine wacho jofuambo thothne ipuoyo kuom tich magitimo mano mar chiwo weche matimore ka ginono gi matut, gichiwo puonj kod moro jopiny mabende winjo, neno kata somogi. Kata kamano, nitiere ng'ikruok mabende nyalo wuok e kinde mag fuambo kod keyo wechegi mabende kelo chwanyruok e kind ute fuambo kod jopiny. Ere kaka inyalo chwalo ng'ur ma intiere godo e wi jofuambo kata od fuambo, to okang' mane mabende mikawo ne jofuambo mabende ochwal ng'ur e wigi. Mane twak mar odhiambo makawuono kanyakla kod jalup jakom mane commission mabende winjo ng'ur e wi jofuambo e duol mar Media Council of Kenya, Esther Aduma. Oimore, erokamano maduong' mar yudo thuolo mar riwori kodwa e odhiambo makawuono. Erokamano jael. Mar bet ka. Erokamano. Iwinjo mana kaka owache, thothne akiani wapakore kata inya yudo ni jopiny pakowa e wi tich mabende watimo, to ubende ntiere gimomiyo nolosa commission maru mar winjo ng'ur mabende ichwalo e wi jofuambo kata ute fuambo. Inya wacho ni to ang'o mosetimore nyaka sani nyaka ne chaka commission maru? Erokamano kendo, adiera jofuambo gikeyo tiyo tich maduong' nikech ginyiso ji jopiny gik matimre e piny. Kata kamano seche moko nitie ma kosa nyalo betie. Emomiyo commission nitie miluongo ni Media Complaints Commission. Media Complaints Commission ni osebetie Kenya ka chakre higa mar 2007. To ji mang'eny ok ong'eye. Sasa ma iwacho wach Media Complaints Commission to ji penjo ni to mano to commission mane. To entie sani commission ma wantie ni en established a Bo Media Council Act of 2013. Media Council Act ni nene olose bang' ka constitution no se bedo promulgated in 2010. Koro Media Council Act ni o establish Media Council of Kenya and Complaints Commission. Bodies ariyogi. Chalo kaka nyithin ng'at achiel, ma moro duong' to moro tin. Koro Media Council Act, Media Council duong' to Complaints Commission en owadgi matin. Koro nitie tije ma Media Council onego ti, achiel kuomgi no set standards ma jofuambo onego lu ka gitiyo tijegi. To ka gise set standards gi, to enforcing standards gi e tich mar Complaints Commission. Nitie standards gi yudre e Code of Conduct for the Practice of Journalism. Mago chike mabende tayo tij fuambo. Kaka professions duto nyaka bed gi code. Gik monego jogo ti, to kaka okonego gik moko onego gitim. Koro mag jofuambo be nie Code of Conduct for the Practice of Journalism. Esther bende kawang'iyo kaka ginyaka sani, osechwal ng'ura maromo adito e ng'urge, mana awiye ahinya iywaga ang'o ma watimo marach kaka jofuambo kod ute fuambo? Ng'ur to ng'eny. Kaka sewacho ni ne en ochakre 2007 nyaka sani en 16 years. Ng'ur to ng'eny mabiro makata wan sani wan kodgi, mamoko be pod biro. Ng'eni kinde mokadho matin gi ji osebedo ka winjo ahinya wach Media Complaints Commission. Ni ka in gi ng'ur to teri e Media Complaints Commission. Koro ji osepenjo to Media Complaints Commission en kanye. Koro waseneno ka ng'ur biro kata mana ma Royal Media winjo nyoro wachna ni ti ariyo ma biro no. Ng'eny ng'ur en ni story kata mobedo manie gaset ok en adiera kako ondike gaset no. Kata en misleading adier gi mar miriambo ng'eno pogre. Miriambo ta en miriambo kabisa. To gima mislead en gimo manotimore adier, to yo mokete chumbi moro oket kanyo makoro
kako winjre opogre gi kaka en. Nitie moko bende ma ng'ato nyalo wacho ni nitie bias, ok ang'eni bias, un gi words duto te mag luo e English. Okaw konchiel. Kata en gimoro mochwanyo privacy mar ng'ato, kata mar nyathi especially, kata gimoro moketho nying ng'ato. To ng'at maneno ni gini ochwanye ni osendiko kata ni od fwambo no ni gima kama eri notimre kama to unu ripote kama to ok gi gine mondo nego uginene ukoret gini to ok gitimo kamano. Koro ka gino koro biro irwa, koro wan kose biro koro warange to nyaka bed gi nkech gine chik wacho ni ng'ata man gi ng'ur e gimoro ma jafwambo kata od fwambo timo nyalo biro irwa, to nyako bed gi malure gi gima ni e kod cha. Ok ni ne ugoru e baka umer to koro ni gi jafwambo moro kori biro, mano ok nyal tiyo go. So Esther, adwa penji nikech chike matayo tijewa wan kaka jofwambo kanyakla kod un kaka commission une mung'eyo japiny kia gik matayo tijewa. Koro eno nyalo bet kacha to wacho niya jailieta ochwanya e ariya dek moko bo nyalo choponu complaints commission. Mana kitayo kirieyo wachni maler ne janeno odhiambo makawuono weche mage ahinya ma bende ginyalo chwalo ng'ur margi. Ema nyisi ka ng'ato ka jafwambo odhi okawo story to story ni ochwanyo ng'ato nikech story no ok en adiera kata en misleading kata is not accurate, nitie bias, kata nitie weche mag privacy kata mar nyithindo, kata ginene ondik gimoro about nyathi, ondik nyinge, oket picha ne kanyo, kata ng'ato nende uluongo mondo ufwadho ginene udadhoge to kari record gini to ng'ani ok inyiso ni record gini. Kor kibro wuok gi recording ni to ng'acha to ok ong'eyo ni gino kara bedo recorded. Itiyo gi picha mar ng'ato ko ok mi thuolo mondo itim kamano. Koro magi e gima ng'eny: misleading, inaccurate, privacy, ketho nying, nikech dwaro ni kaponi in gi story miyudo mar ng'ato miparo ni nyalo ketho nyinge kata business mare kata gimoro amora, kodi ni standard ni dwaro ni idhi ir ng'ano, igone simu kata idhi ire ikone ni an gi story machalo kama kuomi, in tiwache ang'o? Nikech standard wacho ni sides ariyo mag story ni nyaka obed reported. Koro dware ni idhi ir ng'ani kata iyud yo moro mi idhi go ir ng'ani mi ichopo go ir ng'ani mondo ikone ni in gi story moro kuome, ento wache ang'o kuom story ni. Kendo evidence mar nende itemo mondo gine los kode nyaka ibed go sami biro irwan, sama in jafwambo kakoro ibiro before us, nyaka ibed gi evidence ni nena temo go simo ang'o manotimre sama ni goye gik machalo kamago. To kata in gat mama ng'urni, in be kibiro to nyaka inyiswa ni en ang'ono, ka ne en gima nene nie gaset, ne en tich adi to nowacho nang'o, to ka ne en kaka TV kata radio, ne en tich adi to ne en ang'o, ere clip mar gima ing'ur about no, nyaka ikelnwa. Nikech ok bia ni wacho ni ng'ano timona kama to ionge gi gimotimo no. Mano nyaka ibed gi evidence, nyaka imiwa gino ni to kakoro kaka sewacho ni en misleading gik mawachogo to ochwanye yo mane, oketho nyingi. Koro ineno koro ginene kuom jopiny ginene ka ng'ama rach, ng'at mo matimre kamano, gik makamago nyaka inyisi. Koro kisebiro
to nitie yore ariyo makoro waginene waloso go wacho. Kapok idonje yore ariyo go. Koro wach ni japiny koro ero entiere gi ng'oro. Ochako gi kanye. Obo chima kaka Jael tir, koso chimo Ramogi TV tir, ere kumo chako godo. Ka en gimoro motimre koro kaka ka in e studio ka. Ng'ato sei no go simo. To kata oyanyo ng'ato. Program moro mi host. Obiro kelo ng'ur ni in kaka ng'at ma no host program no. To gi Royal Media Service momi thuolo mondo ibed gi program no. Ineno un jariyo. To ng'ama mokwongo mabro bet malo mokwongo en Royal Media Services. Eka in un jariyo kata jomoko kapo ni ng'at moro be machielo mbe ni kata ni samora neno kan nitie kata jariyo jadek mapinjo ng'ato pinjo. Ji tema ne ni kanyo. Nyaka bed kanyo ero. Koro en ng'atno to ogine no kelo ng'ur kuom joma mane ni kanyo to god Royal Media Services. Koro sama gine koso ondiko nwa to ndiko ne Royal Media Services koko chwalo iru koso nyalo chwalo iru kapoko chopo. Chutho onego ndik ni Royal Media Services mokwongo. Konyiso gini kama no timre program machalo kama mano bedo hosted by so and so gima kama no wachore. To gino an gi ng'ur wach gima no wachre no yorni. And misleading and inaccurate and you are biased. Ng'at manone ginene chutho kineno ka ng'ato yanyo kata ng'ato ogo simo ka en radio kata en TV onegi stop gino. Kaka in ng'at ma kaka host kaka sani. Ahinya chike bende nyiso wani wabedo gi ntiere machine ma wabedo godo magino ok donje yamo. Chunge monde. Kineno ka ng'ato dwa gine get out of hand kata ka ng'at mi host to nyaki stop gino. Afadhali mondo program no rum gi kanyo moloyo we ng'ano mondo dhi nyime to ketho nying ng'ato to wacho gimoro moko winjore. Mano koro osechoponu iwacho ni ntiere koda yore ariyo mabende koro ung'iyo godo weche gi gin yore mage. Nitie yore ariyo, nitie gimiluongo ni mediation. En mokwongo waketo kanyachiel un jariyo gi parties ariyo gi to mak mana ka uyie nikech mediation en voluntary. Ka party achiel ka party achiel oyie to moro cho otamore to okwanyal dhi nyime gi mediation no. To the other one en adjudication machalo kaka court process. Nitie hearing, nitie mentions, nitie gik machalo kamano. Mano koro bedo piny tiyalo. Koro wabedo piny un ka ubiro to ng'ani be biro to wabet kodu koro uchiwo evidence. Kae to wachiwo ginene wang'ado ginene wach kaka gino wanene kaluwore gi code kata gi gine gi chike moko machalo kata kaka mar Children's Act kata privacy and all that kaka se wacho no. Ero kamae ba kawatieka neno kasawa bende koro orumo iwacho wach mar nyithindo tingeni ng'ama nyathi ahinya ok bi bedo gi thuolo mar kata chwalo ng'ur makamage kapono keth kata watimo marach kuom nyathi en owuon onyalo donjo nwa koso ntiere ng'ama nyalo donjo. Ok mana parents ema nyalo donjo. Nitie case momo osebet go kinyalo yiena matin manene osebiro irwa kanene story moro nowuok e gaset mar nyathi manyako ma jadweche 5 mochako neno remo ka en jadweche 5 koro min mare otere mothiedhe to noyudo ka gichach ni gi wuon nyathi koro ing'eni ne gidak wuon nyathi odak Nairobi kata to en dala kocha koro kodhi osiptal to nyathini no chandre moyudo kaka nyathini ithiedho. To dokta manonyiso jofuambo ni nitie tuo moro ka ma wasebet ka wadilgo to dwarre ni mondo en public interest ji onego ng'e ni kata ka nyathini oyudo tuoni nitie yo minyalo thiedhego. To kosa manotimre en ni kanene story no wuok e gaset to nogolo picha nyathi
gi wang'e kama gi nyinge gi nying min to mani ng'eni bang'e ka koro nyathini biro dongo to kaka ji bende seche moko lew gi kier ni to ma ok ng'ani mane wachne owuok kicha koro ng'eni ginene privacy mar nyithindo nyaka bed protected to wuon nyathi manokelo ng'ur ni en gini story no notim ma ok no onyise to ng'eni ok gidak kanyachiel koro ginene consent min nyathi manochiwo koro en wuon mare manokawo wachni nikech story no oket kamano to ok onyise nyinge okethre koro ji nene kaka en ng'at ma responsible and so on and so forth. So then he was not even part of the baby's life. Erokamano Esther, inyisa ni sawa orumo mana mapiyo piyo inyalo nyisowa kaka ng'ato nyalo chwalo ng'ur kata kumi yudo uwe. Kamano. Sani wa operate Britam Center Upper Hill, ground floor. Contact number simo en 01 00 ochiko 200. Email en registrar@mediacouncil.or.ke. Erokamano ahinya mano kanyero kaka inyalo chwalo ng'ur mari ma bende inyalo bedo godo ewi jofuambo kata ute fuambo mago mapacho ka Esther Aduma ma bende wantiere godo e studio odhiambo masani ka wang'iyo weche go eko mag ng'ur ne jofuambo kata ute fuambo. Erokamano maduong' kik idhi mabor pod waduogo kod weche manyien mamoko.